boloso. Gini duogo kuom josiasa giwegi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osebedo kawacho ni josiasa giwegi e joma nyayo timbe njoregi. Mondo ang'o matimre? En ang'o ma nyaka timre, ma nyaka nyanjore? Iwinjo ko mambo wacho ni samoro nyalo weya. Inyalo paro chieng' ma Raila Odinga ne dhi chamo muma kaka president mar jopiny, the people's president. Mokwongo ne oket polise everywhere. Kamano dhi chame Uhuru Park. Bang'e polise go no gol oko dichiel. Ma ji no wuoya ma ji odok dala. Iparo ni debed ni ng'ato ka ng'ato kawo hard stance. Ang'o ma do timore Obuya? Chieng' cha kaka nineno piny. Kamano ahinya. Number one, ada chiwo my experience kaka jalony. Mar ariyo kendo gama ne nitie. Yes. Gino chakore kwa golo jakom e airport. Ka otamwa ne jakom ok nyal lor ndege mondo bedi kaka dhano ja Kenya mora man guru manyalo wuok e ndege mang'eni to owuotho donjo ka en gi travel documents maber mondo wuogo dhi e ode nikech rally man jakom be ne dwa dhi ne onge. Jakom ne johera mage oromo ne to ni kowe mane ode Karen. To itapend ni the gate mar JKI kani wuok e the gate kama to ne donje wardna kama na rito nikech by then odo kan MCA mai maradaim. Yes. No wuok kod johera magwa ka achiel gi Simbarati masani governor ma Makisi wan gi Babu Owino wan gi Sad Sumra kod jotelo mamoko. No awuok kod johera magwa ma king'iyo kata YouTube archives magu kanyo mos e biro ka gari maluwo Range Rover moting'o jakom en KBF 900A mano gacha vijende mane neno thogo odiochieng'no kende na vitu vijende 11 ma vijende ga manuwuok mane rita an wuon gacha nogo lisasi 27 ma Nyasaye mangima mano ote olengo na tho o katha odiochieng'no. A few days later wa wuok kwa dhi timo swearing in. Talking yomos jakom no wuok kodwa kwa wuok airport mane magomo gari kawano eka hotel mualuoro industrial area wadonjo Likoni Road wadonjo St kanisa majo AIC mantie Jogo Road St Stephen wabira mos to yo yawuot warakore kodgi to wabira kwa chopo dho Nairobi kwa kalo Uhuru Park kwa chopo dho Nairobi Club. Yes. To jakomo wacho ni piny koro lil chieng'o puodho nwa eru kamano koro ng'ama kalo ka onge. Jakom no gomo ji because no neno the voice of reason ni ng'ato nyalo kawo advantage kata jasike mopogore gi sirikal ma kawo ngima johera mage. Nowacho ni joma osetho oromo gino rum gi kanyo. He went home ka piny pokolil. Kan wadonjo Uhuru Park mondo jakom obed sworn in. Nene ywaruok to ng'ama nowito ngima odiochieng'no ne onge kata di. Wayware gokinyi to karomo gimoro saa 5 to polise te otim nade oidho loche polise te wuok odhi. No way because dhano manuwuok oko manutuk ne Raila Odinga mondo obed sworn in as the people's president. I thank sirikal gobila mane nitie ndalogo ni nong'iyo ni dine giket IT maduong' kod rakruok goganda malich machalo kamacha. Do bedo mayhem, do bedo masira mane ji mang'eny do wito ngimagi. All right. Koro how I pray ni josiasa masani ma wan go sani ko nyalo timo siasa maber machalo kaka mar Raila. Iwinja ming'iyo sama mogo pi pekne mogo. Right. Iwinja ting'iyo tikoni oyo adwa tedo kuon to gini nyalo pokolokore nyuka. Ang'o mi un josiasa okune mano sani? En tho gi kuom mane ma mano okunyaleno Obuya? Mane momiyo an kaka Kennedy Obuya I have been around. An osegoya gi Raila kwa donjo godiochieng' saa 4 kwa donjo mana gidhura around about ka kitamo ni ok mane gateway midonjo godo Mount Kenya gi kuonde mamoko. Adwa nyisi ni lweny mar siasa mar ji rakruok akor ga konu ji orakre gi dhogi. Okay. To ji owe keto ngima mar wafuasi mag johera at risk. Iwinjo ka